mar yudo weche manyien adimba nyinga en George Bati. Riwruoge makedo ne ratich oganda koro kwedo winjruok ma jotend pinje Afrika nyogolo nyoro ma idendo ni Nairobi Declaration ka giwacho ni pinje mag Afrika owito thuolo maduong'. Giloso tok kanyo jotend pinje mag Afrika kod sirikal opedho yanga obokeno. Riwruoge go wacho ni romo mar pinje Afrika wi lokruok chal kor lwasi ok onyago lemo ka bende gimedo ni jotelo mag Afrika nyoko nono matut dwaro mar oganda jo Afrika. Jesu Duor nigi ler mar wachni. Tok romo mar ndalo adek mar pinje Afrika ewi lokruok chal mar kor lwasi rumo ayanga odiochieng' manyoro, riwruok moro makedo ne ratiro mar oganda koro oko moro kod okang' ma pinje Afrika okawo mar loso chike mabiro konyo e tieko midhiero mikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. Riwruogno koro seyo jotelo mane ochopo e twak ewi reso lwasi kuom yiene pinje momeo mondo ng'ad bura ewi duoko mar romono. Africa had an opportunity to define what that fundamentally looks like for Africans, by Africans, governed by our needs. Now, what they only did was just acknowledge that we do need to operationalize such a fund. But that was not an authentic and mindful approach, yet the moment was not seized and thus wasted. The declaration is silent about reforming the system, the structures that made a whole continent, 55 countries, get only $33 billion, yet one country whose presence was very visible in this summit, that country, the United States, got 118 billion worth of SDRs. Jokanyo mag riwruogno koro wacho ni duoko mar romono en ranyisi ni pinje mag Afrika ok nyal yudo duoko makare ewi reso lwasi e romo mar COP28 ka gimedo ni pinje jowagunda ok oketo ng'ala manyime gik mamulo ngima jo Afrika kaluwore ni pinje Afrika siko ka yudo pesa matin mar kedo kod lokruok chal mar kod lwasi makelo midhiero mathoth e Afrika. So when there is an Africa Climate Summit, we expect them to speak the language that represents our interests, not to sell out and give the summit to people who are responsible for this climate crisis in the first place. And if you ask me, who are those people? I'm sure you saw them. You saw John Kerry there, who had a full platform to speak, who is supposed to be the climate envoy for the United States of America. There is nobody more responsible for the climate crisis than the United States of America. Africa has been sick for a very long time as a result of climate change, and we finally had an opportunity to visit the doctor. And when we did, no prescription was given. Instead, we were given painkillers as a temporary fix, and here we are yet again. E kinde mar romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal mar kor lwasi koro norumo, wengi duto koro rango romo mar COP28 kama piny Kenya kod pinje moko ei Afrika biro nyagore mondo gibed kod duol achiel. Joyce Duor, Ramogi TV. Ramogi nyasi mar nyisruok